Happy Sabbath kendo machiegni chendo ne kendo wandonje kidieny mar lesson. Chendo en mar wuotho geno kawuono tarik 29 bende sabato mogik mar dwe ni mar abich. Nyasaye miwa thuolo kendo mondo mi wachak warom kae mondo wang'e anena ni to mwayude muma ka bende thuon wach makawuono wadang'e en ranyisi mar singruok en ang'o ma bende koro wadang'e ahinya kendo odiochieng' mano makawuono ma en tarik 29 e dwe ni mar abich. Wadhi bedo kae kendo mosebedo godo e studio kae odiochieng' makawuono okinyne wan gi jayalo Charles Odinde mano bende wuok Kisumu Central mano e boma ma Kisumu kendo ang'e bang' thuolo machuok Kenya to wadhi ng'iyo anena ni to koro ranyisi mar singruok puonj mane ma bende wadang'e jomane e puonj mar lesson. Kapok wadhi nyime to ayaw kod alam. Wadok nero kamano kendo okinyi manyasani masani miwa thuolo moro mondo mi wachop kae wawuok kod nyithindi. Roho mari maler otelnwa nyaka watieke nying Yesu Kristo ma jawaro. Amen. Amen. Happy Sabbath yalo. Happy day. Happy day. Happy Sabbath and good news. Machiegni ahinya. Pero kamano. Juma mokadho ne wan gi jayalo Odiwuor. Yes. Nwang'eyo chik mar singruok. Amen. Kendo warwake machiegni ahinya kendo kawuono rang'e ne ranyisi mar singruok. Amen. Mana quarter ni mosebedo kwa ng'e weche mago mag singo. Pon wach maro kata wach wich. Yes. Mabende koro omiwa en ne jo Israel nyaka rit chieng' sabato kuom tiengegi duto kaka chieng' ma bende kaka chieng' ma gisesingore rito nyaka chieng' chieng' ma gisesingore ma rito nyaka chieng' koro wachne nyaka koro nyaka koro gitim mano. Ranyisi mar singruok nicha wang'eyo jo mano mokalo wang'eyo chike go mago mag singruok, wang'eyo weche mathoth ahinya kaka noyier jo Israel mano oyudo ne kare gi momiyo noyier gi bende nok ni ne ng'eny margi to kata kamano ne entie gi mabende momiyo jalo ranyisi mar singruok mane thuon wach makawuono kuom sabato kae. Yes. Nitie wach ma jo Israel nyaka rit chieng' sabato kuom tienge gi duto kaka chieng' musiko nyaka chieng'. Tirane tienge gete nyaka ir chieng' ang'o? Chieng' sabato kaka chieng' the sun chieng' musiko nyaka chieng' kaka sasengore. Koro kawuono wamora ahinya gi jawinjo gi janeno ni wado paro Bible history about the Sabbath. Ing'eni gima kelo controversy e piny ni mogik en topic ni. Kendo agone Nyasaye kamano ni ka watieko dwe mar abich wadwa wuoyo kuom sabato. To jandiko kele ni ranyisi achiel kuom ranyisi mar singruok en ang'o? En sabato. Koro wadwa penjore gi jawinjo gi janeno yaw chunyi kuma intie ni sabato nochakore karang'o? To nokele nang'o? To ne ng'agi ni? To karang'o morume? To ng'agi ni monego lemie chieng' sabato. Weche go dawinjo. Jandiko wacho ni jokanyakla mar Adventist chalo gi musmar musiko kama entie. Ka juma osiko kaduoko wa kuom mise mar gima wan kata gima de wasebedo. Kendo ni jandiko wacho ni kare gima miyo ware together. Mana kaka kawuono en sabato. En sabato, yes. Ibro yie koda Kisumu Central kuma leme ji ng'eny. Juma ngima kadho moko ne ng'ato. Samoro kono sipe ma close kata wede. Samoro kata simu ko goyo to gimare en chieng' sabato ne muro sabato kaka muro mo kod gini kendo nyaka jo nyir kendo kata jo winjo magi jo neno maneno wagi ingen kore ka ok onegi to chieng' sabato timo nade waro mo kod koro jandiko wacho ni ka en gima watimo mok rum kendo en gima ochuno sabato ting'ore malo mos kendo mulo ngima waduto koketo wakare. Emomiyo amora nya gi Bible history kawuono kuom sabato wadwa ng'eyo weche madongo ng'ama nokele ochakore karang'o to kele nang'o ang'o ma sabato important ngimana gi ngimani to en karang'o sabato ni en karang'o wabro dine mano bende wadhi ng'eyo kaka magi puonj ma bende wadhi ng'eyo juma ne kendo wacho ni juma ne wadhi rango ranyisi kaluwore kod singo mano time Got Sinai. Sabato kaka isewacho ni en gima kichako topic kata group moto en gima kelo en topic ojanyo wich ma bende kendo nyalo pinge to joma pinge kata wes ma pingo go gi to wado puonjo gi koro en wach ma bende nyaka koro wang'e ne kawuono to kare koro ndiko to wachang'o chatich bende nyiso miyo wadho wach ni chakruok wawinjo ka kinde mang'eny ji wacho ni sabato machon mar jo-Yahudi ni sabato machon mar jo-Yahudi donge to kata kamano ndiko wacho maler ni sabato ne nitie higni buora kata ka oganda mar jo-Yahudi pok obetie nochakore e jumb chwech wuon. Jalo winjo gima
ma jogo wacho kanyo ni sabato machon ma Jayahudi kata seche moko kata ka uwuoyo wach sabato mago gi Jayahudi mago ne gi Jayahudi ni wanyisi ni ngene Jayahudi ne gine kama koro nywan sani ngaro nyalemo odiochieng' mano moher ma keto sabato ma to onge wes ma support man koro me wacho ni to kata kamano ndiko wacho maler ni sabato ne nitie higni buora ma nyiso ni chakruok mar sabato ne ndalo mane yalo mai bende ero kamano koro kae ma koro kelo history maber jawinjo gi jadano koro winj maber nikech onge gimoro wacho ka moko ndike moko ndike muma kwa somo wuok 2:3 to wuok 21 wacho ni chieng' mar 6 notieko chwech duto paraphrase eka chieng' mar 7 noyweyo nowale mogwedhe mokete tenge iwinjo kare sabato janeno gi jawinjo ochakore the first week of creation. Yes. Onge chieng' mar Nyasaye ochwecho juma 2 juma dikende juma achiel history mar Nyasaye ochakore to kachopo tich 6 to Nyasaye oyweyo kae to sabato tich 6 otieko to sabato to timamo oyweyo ma ing'eno chwe Adam gini ka piny dhi uso dhiambo ema gidonjo kode sabato mokwongo e week marano week mokwongo koro Bible history is very clear johera chakruok wuoyo kuom sabato niya e juma mokwongo mar chwech sabato noketi koro Adam gi Hawa gi Nyasaye giyweyo chieng' ang'o chieng' sabato mango mokwongo e juma marano e juma mokwongo to kata winjo pod ok winj bachaka sode Marika 2:27 Yesu wacho maler ni sabato nolos mondo okel ne dhano mor mamano nyiso ni ji duto oriw kae ok jo-Yahudi kende kiwacho ni jo-Yahudi kende ma sabato tiriambo nikech kano chwe juma mokwongo mochwe Adam gi Hawa jo-Yahudi ne onge Adam pok onywalo nyithinde maseth gini kapok obedo nyaka sani gine pod onge Bible history ok ne wuok kuom nyathi mon nikech muma wacho ni bang'e ka Adam oseng'e Hawa ka gichako nyuol chien koro jo-Yahudi ne pod onge emomiyo wadwa kwero with the strongest terms possible ni jo-Yahudi sabato ok en mar jo-Yahudi to en mar Nyasaye. Marika 2:27 wacho ni sabato noket nikech dhano to ok dhano nikech sabato kae matago joma ng'eny kare bang' kosechwe dhano to yandiko moluongo ni test of obedience gimitemogo ni to bende ng'ani be winja koso kwinja ne en sabato mokwongo nitie weche mitemogo wago to achiel kuomgi en sabato to timore e wik mokwongo mar juma mokwongo mar chwech jahera sabato ok mar jo-Yahudi sabato Nyasaye noywe Adam gi Hawa e wik mokwongo bende Mariko no wacho ni Yesu wacho maler ni sabato nolos mondo okel ne dhano mor onge kuma wacho ni nokel ne jo-Yahudi mor dhano kaka muma bende referen mano dhano te mane bende Nyasaye noyweyo to dhano bende ko wacho kamano Jese dhano en Adam tiende ni muma wuoyo kuom dichuo gi dhako kaka ng'o kaka dhano kendo wacho ni mano nyiso ni ji duto oriw kae ok jo-Yahudi kende kende wacho ni karo doko ni jonondiko moko osechiw paro ni Nyasaye ne dwaro yweyo mar ringruok bang' chwech wach madieri nomiyo Nyasaye no yweyo ne en mar chiwo ranyisi ne dhano ok ni samoro nool ni wasetiyo makoro winjo ga dende nokohol notimo ing'eyo kidwa mondo ng'ato tim nyathino tim kaka timo misungo what like the father like the son nyathi kopa nyithindo masani giwinjo wach gi wang'gi moloyo kata itgi emomiyo gimoneno ne motimo nade emotimo koro Nyasaye ne temo mondo miyo example chon ne ya gimitimo kare mokwongo ni ywe ok nool Nyasaye okol be ok onende be ok oywe kochakore kinde mane dhano opodho odiochieng'ne osebedo mano ka keto tudruok makende kind Nyasaye gi dhano juma ka juma amen tudruok no nyaka bedi juma ka juma mano wacho bende koro nwang'edo kanyo e chak tich maber nitie statement mogi kanyo ni Nyasaye kokalo kuom herane nogwelo dhako gi dichuo odiochieng' achiel bang' chweyogi mondo gidonj kode yweyo mondo gibed gi jal manochweyogi e kite owuon e lalruok makende winjo kako gwelo miyo gi kad mag dhok atego kingo timang'o kinywa yweyo tadam kane pod en kende kocha to koro kelne dhako kar koro giyweyo koro sabato no giyweyo en gichiege gi Nyasaye ogwelogi mondo giywe sabato mokwongo wang'e anena ka sabato kapok Sinai obete buok e buk mar 16:23 wacho ni nodwoko gi niya Ruoth Nyasaye no osechiko kama kinyen chieng' yweyo ma en sabato mowal ne Ruoth Nyasaye kuom chiemo musechokogo unyalo bulo mago modwaro bulo kendo boko mago modwaro boko to modong' mondo ket tenge okan nyaka kiny jalo kang'o ma bende ne gine kani wuoge jo-Israel mano sabato kapok Sinai bende koro nobetie mai ng'eni koro pinyo baro gi dasi gine thim kech chamogi jawuoyi osekoso ring'o kae ma complain ni wuok nyoro ni yawa Misri nochamo ring'o to ka iketowa gik mok chamre Mumba wacho ni bang'e Nyasaye nomiyogi gimiluongo ni okelo story
mar aluru. Aluru chwer godhiambo to gokinyi to kuon. Yawuoyi choko. To koni gini kuchoko mang'eny to mokibulo, mokitimo nani? Mokitholo, mondo ketgi unyalo bulo mago modaro bul kendo boko. Boko. Kaya mana be bire. Minyalo boko. Ai koro mana koro biro chien. Alure mokwongo. Alure mokwongo. Negi ywago ringo. Negi dwaro ringo, negi chamo ringo. Negi chamo ringo kocha. Yawa to daktero ali. Kendo muma nochi negi chamo ringo wuok e umgi. Negi chamo mang'eny. Zaburi wacho kamano. Koro ka Nyasaye okonogi ni mondo gilos kama, nyiso ni nokonogi ni odiochieng' kodiochieng' muma wacho chieng' odiochieng' kodiochieng' negi choko. To chieng' Sabato okonogi ni gichoko didi. Gichok diriyo nikech kiny mano dichieng' mar auchiel gichok diriyo chieng' mar auchiel gichok diriyo nikech kiny Sabato aluru ok bitimango ok bibiro ing'eyo jawinjo nitie gik moko ma kata king'eyo gi wang'i mayot mokikele siasa ka koro Nyasaye ema ndalo mar auchiel okelo aluru mondo chok nyadiriyo mondo mi tholo mondo kiny Sabato no kiny ok nolwar puonjowa ndalo machon Daudi nomako chikni ni ndalo machon ne mach ok liel e od jo-Sabato. Sani to wapogore ni ng'wono ma Nyasaye ni kuomwa emomiyo gimoko nitie mabet pogore but muma to pod obedo mana ile. Adwa kono jawinjo gi janeno ni Nyasaye nochiko aluru ndalo auchiel. To chieng' mar auchiel nyaka ma odiochieng' makiny. Ka Nyasaye emoketo ni chieng' Sabato ni ji ywe kata aluru ok lwar kata mana ok lwar karo lokore nade matinde waloko odiochieng' mwana mahero ng'ato nyicho kone street ma Kisumo ka ni aja yalo ing'eno odiochieng' mwana mara nyalo keto ne Nyasaye tapenyi no ndik kanyo Nyasaye ilamo odiochieng' odiochieng' tamiye example Jesse niya ka ng'ato chiki ni warom kodi Jumapil tidhi wuok tich di yude ok nyalo yude ok nyalo kedo ni warom kodi odiochieng' moro amora en owacho ni warom kodi Jumapil tini biro wuok tich kati biro Friday kati biro Saturday de yude odiochieng' mochiken magine koro we wuondori Zaburi 84:10 wacho niya odiochieng' achiel ma ng'ato bedo go e hekalu mari ber moloyo ndalo gana gi gana mobedo kumoro nono ber ka bedo kata hekalu mar Jehova Nyasacha moloyo dak e mier gi joricho odiochieng' adi achiel koro nitie odiochieng' miro mag Nyasaye en Sabato. Gima ne mora kanyo bende kane wang'iyo kanyo gik moyudo kae ni to kare mana migawo moro mochan mar mana emane inyalo ti godo odiochieng' ka odiochieng' to kane ochopo odiochieng' mar auchiel to ne gichoko nyadiriyo donge onge mana mane lwar chieng' Sabato omiyo ni koni ni kawe ka odiochieng' mar auchiel kawe diriyo machielo ken mamet mana idhi tigo chieng' Sabato ne ikano kochako tich auchiel kendo ne ok okethore to kane ng'ato nyalo kane odiochienge mamoko to okethore bas kanye ma do wuoye iwinjo pogro ing'e jogo ne onge fridge mon go sani ne jawinjo gi janeno ne onge ndalo cha to koni ng'e niya kopo ne kane to chopo Sabato kinyo ok okethore to kopo ne kokadho to timore kethore ero kamano wuoyo gima simple ni Nyasaye gima wacho to wacho Sabato chakore history juma mokwongo mar chwech mane wacho bende koro ndika kanyo kendo nyiswa kanyo tipenjo moko bende koro nopenje kanyo mang'eny ahinya en odiochieng' mane ere ruoko ni Sabato mago wadhi yudo te odiochieng' mane ma juma ma en Sabato Sabato nowuok kanyo odiochieng' Sabato to chal nade Sabato en odiochieng' tweyo chiemo bende Sabato en yor temo chiwruokwa gi Nyasaye ere kaka winjo mari kuom Sabato kawuono dhi achiel kachiel gi puonj ma wayudo e wuok mane wacho bende koro wadhi ng'eyo wakwongo agami jiweyo kwa duogo to wadhi nyime wang'eyo ranyisi mar singruok koteno gi wach mano mar Sabato wan gi jayalo Charles Odini ma wan godo kae chene ruodh geno kidieny mar Lesson pod dhi nyime machiegni kendo ka wasewinjo kanyo Sabato kapok Sinayo betie in jalo bende koka yaw TV mar en Lolwe TV chenro en wuodh geno kidieny mar Lesson ka wang'iyo anena odiochieng' mano ma kawuono ranyisi mar singruok ema bende koro wadhi godo nyime waseng'iyo kanyo Sabato kapok Sinayo betie kendo wawinjo kanyo ni kare en gima nochakore chon kendo nwang'eyo ni kar odiochieng' mar auchiel ema ne nyalo time gigi mag ka en chiemo kan mondo itigo odiochieng' mano mar Sabato jalo ranyisi mar singruok wuok 31:16-17 wan jo-Israel nyaka ne rit chieng' Sabato kuom tienge gi duto kaka chieng' ma bende gisesingore rito nyaka chieng' en ranyisi mochwere manie kinda manie kinda kod jo-Israel ni mar an Ruoth Nyasaye nachweyo polo gi piny kuom ndalo auchiel to chieng' mar abiriyo naweyo tich ma ayweyo jayalo
kanyo. Koro ranyisi mar singruok Jandiko wacho ni Sabato wuok kuome kaka ranyisi ding'wen e muma. Ahero mondikie Ezekiel 20 verse 12 to 20. Owacho ni ranyisi ok en tipo e thuolo mag moko chalre, ochung' kar kelo parachiel gi gimoro machielo. Kwa mfano, ranyisi en photocopy. Tipo mar gimoro. Mano original nitie mana kaka wago picha. To nitie picha mar gona photocopy mar kitambulisho. Ingeni ogola ina jese cha. Lakini kato bedo en black samoro, but ng'at nyalo ng'eni mato jese to mato di. To no luongo ni negative. Negative ne wuo. Ne wuo. Koro wacho ni en negative, koro tipo mar gicha. Emomiyo Nyasaye wacho ni tieng' duto nyaka chieng' obimro lama. To kwa dhi mbele kati bedo ka wacho ni Sabato na. Injo kuma koro luonge mopogore. Yes. Sabato mar ng'a? Mare, Sabato mar Nyasaye. Nyis jo Israel ne nyaka greet Sabato na. An kai madhiera. Nyasaye tiyo gi ranyisi e singruok. En wach malich Sabato mane nyalo miyo bed ranyisi tudruok kendo ne ranyisi mar kit Nyasaye achiel kuomgi en Sabato ne. Ineno ka Bible history ka wacho ni Sabato chakore chon, emomiyo ka Musa singo mokwongo ma gitimo gi ka en e God Sinai. Ing'en kar Sabato nokwongo ne Sinai. Emomiyo ka okel kit ariyo to chik mar ang'wen ondikre rit chieng' ang'o? Chieng' Sabato. Sabato sa e polo. Koro kele kuom dhano ma ndalo madam gi osetimo noseto koro onge. Koro nyere chon ma Israel ma koro Musa gi nitie oparo gik manotimore chon. Okono gini hing chieng' Sabato bedi maler chieng' mar ang'wen mano Nyasaye ndiko gi lwete. Nitie kuonde mathin kendo Nyasaye ndiko gi lwete muma ka achiel kuom gi en chieng' mar Sabato. Kwa miyo ng'ano stone tablets kiti ariyo ka mopa kaito ndiko wechene. Namba achiel machaka neno kendo rapar mar chik 5:13 wacho ni nyakute tije uduto kuom ndalo auchiel. To chieng' mar abiriyo en chieng' yweyo mowal ni Ruoth Nyasaye ma Nyasachu. Chieng'no un gi yawuotu kod nyiu kata wasumbu kata jomodak e miechu kik tim tich moro. Yesu ng'en kae madhiera. Ni ng'ato dhi e kanisa to we omed ka timo. Ng'ato nie kanisa sani, ng'ato benena sani to tije to tebra oyaw eta ne kanisa to duka to yaw. Ng'ato nie kanisa sani doge to puro. Ng'ato nie kanisa to gache to ringo. To ma to wachi ni un jomodak e mieu wasumbu tiju kik timano. Kim tim tich mora nikech ni chieng' mowal mar ng'a mar Nyasachu. Kaito kono gi kamano ni otemo paro negi kuma ne giaye chon. Gino chakore gi polo ndalo Adam gi Hawa. Ochako kele ne Musa ka kurto ndike gi lwedo. Jokat nowacho wacha nokondiko negi keto gine chunygi. Emomiyo ncho nopuonjere ka weche madonga ahinya. Nyasaye ndiko chunywa e weche mopogore. Ka nochako ndiko gi ma joka ne tinge kon lwetgi moke wang'gi ne giolgo. Ochako ndike kidi nogore piny ma ji oto ochako ndiko kendo. Kaito bang'e koro ndike ang'owa e chunywa. Ka chunywa osebedo gi wach Sabato to koro wang'e wuon Sabato molo Sabato. Namba 2 machaka fwenyo kendo. Sabato ma wan go ne ok obiro dhano ne ok olos nikech Sabato los nikech ang'o? Nikech dhano. Tiende ni dhano kwongo ne Sabato matin to Sabato okel mondo oriw Nyasaye kaachiel gi dhano. Omiyo wacho ni ranyisi mar singruok en namba 1 Sabato na Nyasaye wacho kamano. Koro koda bedo singruok mar Nyasaye kendo bedo siepene ratego nyathiwa gi jawinjo gi janeno. Walem chieng' Sabato. Chieng' Sabato mondo bedi maler. Mana achiel kuom singruok. Ndalo duto timate tijeni. Tim tijeni. To ndalo mar abiriyo ywe. Penj moko no penj kanyo bende duoko riwuone. Iwinjo nade tiend yweyo chieng' Sabato? Ere kaka iweyo chieng' Sabato? En ang'o mitimo mopogore odiochieng'no mamiyo obedo ranyisi? Bende ng'ato moro mong'eyi ng'iyo ngimani kendo neno Sabato en odiochieng' makende ngimani. Mane penj ng'aluoro. Nikech be ka jabati be jirandi be jomoklem chieng' Sabato kong'i boneno ka pogruok moro nitie to moloyo chieng' Sabato no mung'ene ng'ane to kawuono nitie gima mitimo different ng'ado ne dukano kawuono ok yaw ng'ane ja Sabato kawuono odno ok yaw kawuono kibineno ng'ane mpira nikech no odhiang'o odhi e Sabato be nitie ng'a mosewuoyo kuomi kamano ni no ang'eyo ni duke bolor jomoko loro nyaka Friday odhiambo nikech Sabato chakore karang'o podho chieng' nyoro nyaka podho chieng' kawuono jara bende Sabato no kelo ni pogruok. Bende ng'ato nyalo neno gimoro man kuom chieng' Sabato no mopogore gi moko mondo giwachi ni to kare Sabato nigi pogruok koso chalre to romre pile. Bende ranyisi bende mondo ing'eni Sabato no be neno kuomi. Wach mogik ma dangerous en ni samoro wan e chokruok to chunywa to ni kanyo ni oko. Sabato to wantie ndiyo ratego
to chunywa nie mwandu nie geche wa maoko nie nyethindwa nie wede gosiepe nie chwo gi mondewa mad chunyi ket kum sabato ket wacho ni wayue to moloyo warit ching sabato mi okete tenge owale kae to gwedhe to wene go dhano mondo wach babedi. Erokamano. Ranyisi mar puodhruok koseng'iyo en ranyisi mar singruok kanyo. Nyaka urit sabato na nikech chieng' yweyo no en ranyisi manie kinda kodu kaachiel gi nyikwau nyaka chieng' mondo ung'e ni Ruoth Nyasaye ma puodho nyaka urit sabato na. Nyalo ranyisi mar puodhruok. Koro puodhruok donjo kanang'o? Yes. Koro chaka neno history kanyo ko wuyo kuom Solomon. Solomon e weche mag ndalo mar mokwongo 28 to wacho ni in Solomon wuoda par wuoru kendo ichiwri mondo ne Nyasach wuoru kendo ichiwri mondo itine gi chunyi duto ni mar Nyasaye ng'iyo chuny dhano. Daudi puonjo Solomon koro dwa tho. Okonda tego koro pare gik ma wasekadhe kande. Achiel kuomgi en sabato. Abro chiwo kata gi summary mondo akele list mar jomodero chieng' sabato. Kae to biro ng'eyo. To gima mora ka en ni ka warito chieng' sabato kendo waketo bedo maler to wahulo ni odiechieng'no mar Nyasaye. Nikech wan mar Nyasaye kuom chwech kaachiel gi warruok by creation and redemption we are gods. Koro ok wanyal bedo kuom chwech ni wayiego to warruok to wadagi. Onge ng'ama nyalo warore ka ok oyie gi wach achiel nikech wacho ni kiketho achiel tiketho chike no chike duto. Ing'e samoro bende apenjo jok madagi sabato gi niya apenjo ka wacho ni chike no rum to sani neko donge achiel kuom chike koso ineko mana achiel kuom chike ikwalo donge poni tiere ang'o me sabato rumo to moko to ok rum. Samoro apenjo gi kamano duoko tamo gi wa koni jawinjo gi janene mayot niya sabato pod nitie kendo biro siko nyaka chieng'. Kaeto puodhruok ne joma chon Jesu opogore gi sani. Ne opuodhore kapok ochopo e kanisa. Kendo nitie ndalo moko manoket mana by Wednesdays kapod athina aparo. Ji ne puodhore e kanisa. To moloyo ka gidhi chamo sawo to bende ka sabato mondo tim special. Ji ne dhi puodhore. Puodhruok ni ne Jo-Israel bende timo chakre chon. Kata ka ne gin e kambi ni puodhogi. Samoro ne gigombo ka neno Nyasaye chieng' moro giwacho ni wadwa neno Nyasaye to koro gipuodho ndaladi. Ndalade. Luok lawi ok law kende luok chunyi bende. Nitie weche moko manyaka iwe. Jomoko mpira ka an ong'eyo. Nitie ndalo moko koro adhi go mpira to ubede kambi kendu chuo lilo. Odinu kumoro magimoro ni dako kende nyako kenda kende kopo ni ng'ato nowuok kata ogo mar kambi tibiro fwenye mpira. Teko ne onge, ngima ne onge, pache bende onge, tilow chieng'no. Koro owacho ni mondo wadhurom gi Nyasaye chieng' sabato nyaka watimo ang'o? Nyaka wapuodhore. Namba 1 wacho niya paro moko ariyo manyien yudore kae. Namba 1 sabato kaka ranyisi mar rieko. Namba 2 sabato kaka ranyisi mar ang'o? Mar puodhruok. Weche ariyo kare ng'at mariek kende ema biro fwenyo sabato en adieri ne odiechieng' ma Nyasaye yueye to sabato en adieri ne odiechieng' ma ji yueye te. Kae sabato biro kelo ne mor kae to bedo mariek nikech ang'eyo list mar joma fuo ng'ama fuo ok dhi e polo ng'ama riek ema dhi e polo. Kendo Yesu wacho ni ka uhera unumak chikena. Onge ng'ama fuo ma ok chik Nyasaye kokia mana ng'ama riek kende e bung'e omako. Wach mogik machaka neno kande ni Nyasaye puodho joge kokadho kuom sabato. Rapim wago ndalo mabiro go through Bible prophecy en niya wach Nyasaye ibiro chunwa gi lemo ma ok adiera to sabato achiel kuom controversies mwadhi neno kamano ahinya. Wadayo tiyo kanyo gi odiechieng' mano mar tich abich mawacho paro chieng' sabato. Paro chieng' sabato kendo wale ne Ruoth Nyasaye kuom 20 wesne 8. Sabato ne iwacho ni ne en to kendo pod en ranyisi ma dhano nego par. Tiyo gi wach mar paro nyalo kawo migawo opogore. Mokwongo paro nyiso ng'iyo mago mokadho, mago mane osetimo. E okang' ni sabato terowa e chwech mang'iende. Nen mich mar sabato kaka odiechieng' yweyo juma ka juma gi tudruok makende gi Nyasaye. Koro nyisowa ni paro chieng' sabato. Ka ji thothne samoro bende ok paro. Apani en otudore bende ka ok inyal ng'eyo odiechieng' mar sabato ok inyal biro pare. Inyalo donjo timbe gi jayalo kanyo koro. Adwa chiko ka wacho ni ami jawinjo wach moro achiel gi janeno. Wapenje muma ni Yesu nolemo kanye. To lemo karang'o? Luka 4:16 janeno. Luka 4:16. Bang'e Yesu nodhi Nazareth kuma ne odongoe kendo chieng' sabato ne odhi od lemo kaka nojatimoga. Gino ndike mumbi kanyo Luka 4:16. Yesu lemo chieng' ang'o? Chieng' sabato. Kaka nojatimoga.
Jiso ne gi mano sebe kote podo oparo emomiyo jopuonjre ne ka wuotho to jako ngano chieng sabato to ji complain Sunday ka giyako ngama thagore onge Monday other days ok thagore to chieng sabato ndi kane ge jako jopuonjre ni jako ngano chieng sabato nikech ne ge ayango ge lemo Yesu ne dekelesia chieng sabato e kalumar to wachaka penji ngat moro be ni kane Paulo monde ko buge mudhuro molo buge te e mumaka en bende wa penje ni to Paulo ni en olemo chieng karango Paulo tijota par gaberio wapenje Paulo bende nikech en mondiko buge mang'eny moloti tijota paga biro wesa areyo kendo Paulo no dhi od lemo kaka no jatimo kuom sabato adek maluwore nowuoyo gi ji kuom weche mondike muma kaka no jatimo ene Paulo kito chalo gi mar Yesu kaka gitimo kisungu wacho ni as his customs was kite iwinjo kiti medigo kanyo wang'eyo ni ng'ane jakumo no kite gin jomriambo mano kite mago jojugi kite to kiti Yesu ne en lemo chieng sabato to kit Paulo en lemo chieng mano nyisa ni Petro gi jopuonjre Yesu ne lemo chieng sabato nyaka Paulo gi jooto lemo chieng mana chieng sabato tatego en gi mondikie muma kae to Isaya to chiko gi weche madongo wapenji ni sabato ndirumo karango Isaya 66 nigi weche ka madongo Isaya 66 mano e wes mochiegni dwa gike e Isaya wacho niya e kinde ka kinde madwe por kendo chieng sabato ka chieng sabato ji duto nobi e nyima mondo lama Ruoth Nyasaye emowacho kamano iwinjo sa wuda mosgini olemo chieng ang'o Daudi ne jango nyaka Jeremia gin jango sabato dai tieng dwe ka dwe ega ka ega ji duto ka sabato por dhi leme nyimna kae to gima wacho na malich ni Ruoth Nyasaye matimamo an mawacho onge gima Nyasaye osewacho Jese matimore nade malokore gichopo te onge chieng' ma sabato osekethi jawinjo gi janeno gweli mos wadhi lemo sabato e polo amen kendo chokruok maduong' mokwongo ka wase piny marach ka Yesu biro nyasi mar tipo wadhi lemo sabato gimoko nitie ariyo mok dhi rumo namba 1 sawo Yesu wacho niya timuru ma kuparago nyaka chieng' moro bi wachame kawuora wadhi chamo sawo maduong' e polo to chieng'no wanachame chieng' ang'o chieng' sabato ka malaike wer kodwa to dhok madhi wero mar Musa gang'o gi nyarombo dhok manyien weche adek ok dhi rumo sabato sawo wadhi chamo to gi wer jomoko siko jadwe ni gi wer it is biblical wadhi wer ang'o polo ene mawe polo wadhi puonjore so polo bende onge Bible study polo bende onge muma ratego Nyathi Nyasaye wajiwre kodi ni wadhi sabato wadhi lemo nyake polo sabato en odiochieng' mar 7 mar juma jomoko penjo ni juma bere karang'o nyithindo ni sikul wacho niya Sunday Monday Tuesday odiochieng' mar 7 en Saturday emondiki jomosom Bible dictionary kende mana sikul ong'eyo ni the first day of the week en Sunday koro kata mana kalenda ni no nyarwegi kineno kanye ne niya ondik Sunday makwar en odiochieng' mitimo nade michako koro mano is very simple we kwana ndalo 7 men Saturday tichopo kanye wadhi lemo nyake polo Isaya wacho ni sabato nurum nyake polo jower moko no compose ne jibo wuoth tutasafiri kwa siku 6 siku ya 7 siku ya 7 tutapumzika asubuhi tutafika nyumbani omiyo sabato en gima nigi duong' e ngima mogi kenne paro chieng' sabato bende siemo gima biro nyime jal ma paro chieng' sabato nigi singo mar ngima maber moyudo kowuok kuom sabato obiro sike tudruok mar singruok nikech osiko kuom Nyasaye kendo ka wawinjo tiend singruok kaka tudruok mantie gi Nyasaye gi dhano to sabato manyalo jiwo tudruokno yo makende bedo gi migawo maduong' jalo tek magala gono waneno lweti wafanya ni ka sabato kumar jo-Yahudi to sabato mari kae tutake miyo wateko ni walemie ka waparigo to moloyo nikech ikete tenge mi wateko gi jawinjo kachiel gi janeno mondo kata wasebaro yo to koro afwenya diera ni diro chieng' sabato gi joote emomiyo sabato biro siko nyaka chieng' kendo polo wana gombo neno Isaya wuda mosgene Isaya gene ka wadirogo Elija gene ka achiel gi Jeremia gi Paulo gene wanabed mamor gi Jeremia wudi lekia gene ka waneno sabato mari wan bende wabedie ngono mayro nerodi chieng' mangima kibedo Nyasaye to bedo nyathini mane gi pek moro ilochne to sabato ne we mondo ngere ni mentie e nying Yesu wakwayo
Amen. Erokamano ahinya bang' winjo ranyisi mar singruok mabende koro wang'eyo odiochieng' mano ma kawuono kendo wayudo puonj maber ahinya. Ng'eni penjo thoth ahinya, en topic ma kantiega to penjo ng'eny koro nembni makadho piny kanyogo inyalo gochone jayalo bang' thuol machuok dakika achiel mabiro bang' ma inyalo chako mana gochone kata inyalo oro message penje ni to Sabato ka ok awinjo maler watimo kamae mabende koro wadhi goro nyime chenro mar wuodh geno pod dhi nyime kendo koro wadonjo e kidieny machielo mabor adami ane wer kaachiel kod somo ote magi mabende medo donjo kanyo kokadho kuondewa mabende penjogo nitie kata kuondewa mabende nyalo oro ote magi mana biro somogi kaso wadhi nyime to kod wende gie sani adawei kanyo gi wang'a donji SDA mowero Jerusalem kaachiel kod Fountain of Life ministers mowero dala kaduogo to chak wadhi nyime gi somo ote magi kete mana e lolwe TV.